Oyawore nyakora Mogajwang' kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich adek tarik 11 dweno mar aboro e higa mar 2021. En geno mara ni ichiew e yo makare kendo Ruoth oriti. Marwaki e chenro ni nyinga Chris Owino. Kaka pile an kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kod The Star. Kawuono wadhi moke kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni Ruto allies face X in cabinet changes. Ruto allies face X in cabinet changes. In a meeting with party leaders Raila Odinga of ODM, Kalonzo Musyoka of Wiper, Musalia Mudavadi of ANC, Moses Wetangula of Ford Kenya and KANU's Gideon Moi, President Uhuru Kenyatta is reported to have discussed a looming reshuffle in his cabinet, offering to include nominees from the opposition in his administration. E romo mane otimore odiochieng' manyoro e kind jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kod jotelo mag duond buche mag ODM Raila Odinga, ANC Kalonzo, ANC Musalia Mudavadi, Wiper Kalonzo Musyoka, Ford Kenya Moses Wetangula kod Gideon Moi mar KANU. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta iwacho ni nyoro lieko ni odhi timo lokruok e tend migepe mare kendo ne oyie mar miyo moko kuom jogo ma idhi gwelo kod duond buche ang'wen gi mondo obed jotend migepe e piny owacho mare. Manyiso ni jotend migepe motenore kod jalup ker William Ruto idhi teng'o lwetgi mogo e lokruok mar tend migepe ma idhi timo kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta e kinde mabiro. Jotend migepe ma otenore kod jalup ker William Ruto idhi teng'o lwetgi mogo e lokruok ma idhi timo ne migepe mag piny owacho kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kama odhi gwelo jotend migepe manyien bang' teng'o lwet mogo jotend migepe motudore kod jalup ker William Ruto kama odiochieng' manyoro Uhuru Kenyatta iwacho ne onyiso duond buche mag ODM, Wiper, Ford Kenya kod KANU ni oyie mar miyogi lemo e tend migepe mage manyien modhi loso bang' teng'o lwet jotend migepe mag motenore kod jalup ker William Ruto mogo. It oboke mar adek loso ewi japiny Comoros miwacho ni ne okwamo e Indian Ocean kata nam ataro ma Indian Ocean kuom thuolo mar ndalo 22 bang' ka bang' ka yie mane gin go ne okwamo e chuny nam ataro mar Indian Ocean. It oboke mar ang'wen, jotend migepe ma otenore kod jalup ker William Ruto idhi teng'o lwetgi mogo e lokruok e tend migepe ma idhi timo kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta e kinde mabiro kama duond buche mag ODM, ANC, Wiper, KANU kod Ford Kenya nyalo dhi yudo lemo mag tend migepe e lokruok ma kamano mabiro e kinde ma nyo jatend piny owacho Uhuru Kenyatta otimo romo kod ogai mar ODM Raila Odinga, jatend duond bura mar ANC Musalia Mudavadi, jatend duond bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, Gideon Moi mar KANU kod Moses Wetangula mar Ford Kenya odiochieng' manyoro e gwenge ma kadho wadh nam chumbi kama ne osingo mar miyogi miyo kata jogo ma gidhi gwelo lemo e piny owacho mare bang' teng'o lwet mogo jotend migepe motenore kod jalup ker William Ruto. E romo ma kamano bende iwacho ni jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kod jotelogi nyoro twak e chenro mar loso riwruok mar siasa kendo jiwogi mondo giriwre kanyakla mar neno ni giyombo e yiero maduong' mabiro. It oboke mar abich pogruok e jood bura masiro lwedo jalup ker William Ruto, pogruok e wi jood bura masiro lwedo jalup ker William Ruto bang' ka jalup ker William Ruto ne owacho ni oonge kod dwaro moro amora mar loso riwruok mar siasa kod duond buche machielo. Pogruok sani koro mienjo e riwruok kata e kind jood bura masiro lwedo jalup ker William Ruto bang' ka Ruto ne owacho ni ok oikore mar loso riwruok mar siasa kod duond buche ma machielo e pacho kae. Gino ma iwacho ne ok omoro jatend migawo machon mar pur Mwangi Kiunjuri ma en jatend duond od bura mar The Service Party kaachiel kod Moses Kuria mar duond od bura mar People's Empowerment Party PEP. It oboke mar auchiel, jood bura owacho ni gidhi tamore chik kata chike manyien mane ogol kod duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC e wi omenda mag goyo campaigns e yiero maduong' mabiro. It oboke mar aboro lose ywaruok e kind duol mag governors e pacho kae COG kod jatend jotij piny owacho e pacho kae mano Kinyua, mano migosi Francis Kinyua kata Joseph Kinyua. It oboke mar 10 loso ewi medruok mar midhusi mar COVID-19 e gwenge kata e kor gwenge ma pacho ka iwacho ni midhusi mar COVID-19 sani koro medore mokalo e gwenge kata e rural areas e pacho kae. It oboke mar 12 loso ewi kes mar mibadhi mitudogo jalup jayal buche maduong' ma pacho kae Justice Philomena Mwilu. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo be ni oboke ni mar Daily Nation. Oboke mar 2 an kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni inside Uhuru's bid to unite Raila and Oka. Inside Uhuru's bid to unite Raila and Oka. Inside Uhuru's bid to unite Raila and Oka. Through State House statement was short, though the State House statement was short on details of Uhuru's talks with Raila and One Kenya Alliance leaders, we learned that they discussed need for unity of purpose, but were non-committal on single flag bearer. E romo mane obagi odiochieng' manyoro e kind jatend piny owacho Uhuru Kenyatta, ogai mar ODM Raila Odinga kod jotelo mag riwruok mar One Kenya Alliance kata OKA, iwacho ni jotelo gi ne otwak e chenro mar loso riwruok achiel mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Kata kamano, ne ok giyiere e wi chenro mar gwelo achiel kuomgi mondo odhi oting' bendera mar dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Romo ma kamano obagi odiochieng' manyoro e gwenge ma kadho wadh nam chumbi kama jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne oromo kod ogai mar ODM Raila Odinga, Musalia Mudavadi mar NC, Kalonzo Musyoka mar Wiper, Moses Wetangula mar Ford Kenya, Gideon Moi mar KANU kaachiel kod jalup jatend duond od bura mar KANU Gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya, kama ne gitwak e wi chenro mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Kata kamano ne ok giyiere e wi gwelo achiel kuomgi mondo odhi obed flag bearer to odhi ochung' e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. It oboke mar 3 loso e wi owete 3 mane oneg e kata mane otho e gwenge mag Embu. It oboke mar 4 loso weche motenore kod midhusi mar COVID-19. It oboke mar 6 jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne ojiwo jotelo machon mag NASA mondo oriwre kanyakla motelo ne yiero maduong' mabiro. Ne onyiso jotelo machon mag NASA mondo oriwre kendo oti kanyakla motelo ne yiero maduong' mabiro. It oboke mar 7 en ni duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC owacho ni gidhi mana kawo certificates mag somo ma mitiyogo e lony manyasani e jogo madhi laro kombe mopogore opogore e yiero maduong' mabiro. IEBC dhi mana kawo digital certificates mag jogo madhi chung' laro kombe mopogore opogore e yiero maduong' mabiro. It oboke mar 8 jood bura ne obwogo mar dhi wito oko chike manyien mane ogol kod duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC mane oketo negi limits e wi omenda ma ginyalo tiyogo e timo campaigns e yiero maduong' mabiro. It oboke mar 10 jalup ker William Ruto owacho ni machiegni ni odhi yango jotich mag piny owacho mosebedo ka sando jogo masire lwedo e pacho kae. To oboke mar 12 loso e wi kes mar mibadhi ma itudogo jalup jayal buche maduong' ma pacho kae Justice Philomena Mwilu. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo be nie oboke ni mar The Standard. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wach e nyim oboke mar The Star en ni 2022 is yours to lose, Uhuru tells opposition chiefs. New alliance and single presidential candidates in the offing. New alliance and single presidential candidate in the offing. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne onyiso jotelo machon mag NASA mano ogai mar ODM Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Gideon Moi kod Moses Wetangula mondo oriwre kanyakla kendo giti kanyakla motelo ne yiero maduong' mabiro ka onyisogi ni ka giriwore kendo gigolo achiel kuomgi to gidhi bedo joloch e yiero mar kom ker mabiro kendo nyisogi ni kopo ni gipogore to idhi loyogi e yiero maduong' mabiro. Kata kamano iwacho ni pogruok ne omienjo e kind ogai mar ODM Raila Odinga kod Kalonzo Musyoka kod Musalia Mudavadi kama iwacho ni Musalia Mudavadi kod Kalonzo Musyoka ne oramo ni gisesiro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga moromo kendo ne chunygi ok oyie kod chenro moro amora mar siro lwedo Raila Odinga e yiero maduong' mabiro. Iwacho ni mane okelo pogruok matin e romo ma kamano kendo ne gikwayo mondo omigi thuolo mar dok twak kod jood bura maggi e wi wach ma kamano. It oboke mar ang'wen nyaka it oboke mar abich pod loso mana e wi romo mane jatend piny owacho Uhuru Kenyatta obago odiochieng' manyoro kod jotelo machon mag NASA kama ne okwayogi mondo giriwre kendo giti kanyakla e yiero maduong' mabiro ka onyisogi ni kopo ni gipogore to idhi loyogi e yiero maduong' mabiro. Kata kamano Kalonzo kod Mudavadi iwacho ni nyoro oramo ni gisesiro lwedo Raila moromo kendo ok giikore mar sire lwedo e yiero maduong' mabiro. Kata kamano ne gikwayo mondo omigi thuolo mar mondo gidog gitwak kod jood bura maggi e wi wach ma kamano mar loso riwruok mar siasa kod ogai mar ODM Raila Odinga motelo ne yiero maduong' mabiro. It oboke mar auchiel, piny owacho ochungo chenro mar miyo duol mochung' ne pacho kae, duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC kony mar omenda achiel kachiel kowuok e pinje ma oko. Piny owacho ochungo chenro moro amora mar miyo duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC kony mar omenda kowuok kuom riwruoge mawuok e pinje ma oko. It oboke mar aboro loso e wi jalup ker William Ruto kama ne otimo romo kod jotelo mawuok e gwenge mag Ukambani odiochieng' manyoro. It oboke mar ochiko be loso e wi kes mar mibadhi ma itudogo jalup jayal buche maduong' ma pacho kae Justice Philomena Mwilu. Nyakwa Ramogi, mano bende makelowa e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed kod odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.